Migori Kautendre, kurego mok mago mag piny owacho osebiro kaloso yore mag nywando kamoro achiel chendego mag landruok makute mag ayaki mondo tim kamoro achiel kod migawo mar thieth bang' piny Amerka ng'ado oko kony mar omenda ne riwruogego mok mago mag piny owacho maende gisiro e kedo kod landruok makutego mag ayaki e pacho kae. Thoth riwruogego mok mago mag piny owacho mane nitiere kod chenro mopogore opogore mag gayo landruok makutego mag ayaki ka isiro kod piny mar Amerka dhi chungo tijegi e giko mar dwene ka moko bende koro osechungo. Penjo maduong' en ni seche ma ikete lwet piny owacho chenro duto mag landruok mag kutego mag ayaki ma kuom higni mathoth osebed ka isiro riwruogego mok mago mag piny owacho bende ikruok nitiere ma oromo e kaunti ma Migori kod kauntis mamoko. Onge ng'ama ok ong'eyo gimonego tim when it comes to HIV management. Koro jotuowa wasewuoyogo ma wasekonogi commodities manyocha waparo ni samoro nyalo bedo maonge. The government oseassure wa gik machalo condoms nitie moromo, PrEP nitiere moromo. Process mancho watimo, programs mancho waran e community bende onwang'o ng'ikruok kaluwore ni gigi te dwaro omenda ne makoro onge. Omiyo koro watemo mana kaka wan jogo matiyo e kor gwenge watemo ni mondo programs manago mathindo thindo manyo watimogi mondo warwakie weche manyocha bedo supported gi partners ka. Kata bed na pisino mochung' ni chenrogo mag landruok makutego mag ayaki e kaunti ma Migori Liza Owino wachne gisetemo keto kenge mar nywando chenrogo duto mag landruok makutego mag ayaki moko riwruogo makedo kod landruok makutego mag ayaki kata kamano to pod nitie kod to. Jomoko pod nigi luoro ka giparo ni ka gibire government institutions ok gibi yudo thieth maber kaka nyocha giyudo. Nikech waduto wang'eyo ni gimosetim higni mang'eny gi donor funding ka koro iduoge ka sirikal ng'ato nyalo bedo gi luoro koparo ni ok bi konye e yo maber. To nikech wase-train staff wa maber, wan sure structures mang'eny pok obedo kare nikech integration luwore gi models mopogore opogore. To sama wang'iyo kaka structures biro bedo uniform all over, nyaka wabed ga gete moko matin tok monwa timo the right thing monego watim. Peter Gwengi riwruogno mar Lake Victoria Initiative wach ni dek landruok mag kutego mag ayaki dhi male kaunti ma Migori nikech midhieche mathoth ma oting'o luoro kod akweda ne jogo eko modak kod kutego mag ayaki. Ji oseng'iyo ni nyocha ginwang'o services maggi kama ochung' kar kendgi kama ginie thuolo ma giyangore jok ma giromo kod kanyo gin jok ma ging'iyogo duoko gini mondo koro dhi othiedhgi kod jogo mamoko ma ok odak kod kute mag ayaki chando jok moko king'iyo kata sani nyaka nyo wach ni chakre ineno ka atamalo mag jogo modak kod kute mag ayaki idho. To watemo jiwo jogo modak kod kute mag ayaki ni onge rieko moro amora ma sirikal nyalo timo. Ne waparo ni watergi atera e osiptende mag government kaka wadwaro to nwayudo ka ok nyalre. Nitiere